OIMORE nyakoromo gajuang arwakini machiegni chendo ni mar OIMORE tarik 13 dwe no mar achiel 2022 odiochieng' bende nyakoromo gajuang 23 mabende jatend piny Kenya William Ruto otimo limbe kaunti ma Homa Bay kuom thuolo mar 2 nyaka na ochamo maka jatend piny Kenya mar 5 waloni machiegni ahinya limbe no kabendo odiochieng' no makinya nyakoromo gajuang oganda ma kaunti ma Siaya bende geto limbe no ma jatend piny Kenya waikoni mathuya mwaka wuonto mokwongo wang'ie thondoche. And the people of Homa Bay here welcome you here and welcome you and every other time so that we can partner for the sake of development of our county. Hakuna Mkenya, hakuna jamii, hakuna county itabaki nyuma. Tutaenda sote pamoja. Jatend piny Kenya William Ruto singomati ne jopiny duto maromre ma okodeo kaka nolutne ombulu. Treasury has been directed by William Ruto not to give us money as political parties. So on one hand he says he wants robust opposition, on the other one anatukata miguu, hatuwezi kusonga. Jogoro mag duond buche mag siasa seo piny owacho kuom deko cholonegi omenda. Mimi nitawapeleka mahakamani. Na mimi nikisimama na any governor in this Republic of Kenya, judge atasikia mimi. Jagoro maduong' mar riwruok ma jotich ma pacho ka Francis Atuoli oseo governors ni tim mariambe tich jotich mag counties manonde kod governors machon. Machiegni nyakoromo gajuang chendo ni mar OIMORE kamano kuom loso thuolo kendo bedo kodwa chendo ni otieno maka wuono. Wantiere kanyo gi Belinda Dhiambo maloko na weche gi nyinga Lydia Okeyo. Machiegni Jatenda piny Kenya William Ruto nyakoromo gajuang mole county ma Homa Bay kendo yudo rwak makende manoko wuok kuom jopiny kod jotelo mawuok e county no. Jatend piny osingo matiyo ne oganda duto maromre maonge ng'iyo gwenge magiwuokie kaachiel gi kaka ne go ombulu e yiero mokalo. Ruto oyawo chiro ma Homa Bay bende oyawo yanga chenro mar gero udi mago manyangafu maromo 5,000 kaachiel gi singo bero dho wath mapaya kaka Chris Owino leronwa. How are you? Yes. Elimbe mare marario e county ma Homa Bay, jatend piny Dr. William Ruto oyudo rwak ma migosi kowuok kuom jodak kaachiel kod jotelo mag county no. Ruto ma oten e limbe makawuono kod jalupne Rigathi Gachagua kod jatend migawo ma tudruok Eliud Owalo, jatend migawo mar Lopez Zakaria Njeru, kaachiel gi jogoro mongirore Raymond Omolo, kaachiel gi Ombudo Kombudo, osingo matiyo ne jokenya duto maromre. Mambo ya uchaguzi tumemalizana nayo. Mimi nataka niwahakikishie nyinyi, nikiwahakikishia Wakenya wengine wote, ya kwamba hakuna Mkenya, hakuna jamii, hakuna county itabaki nyuma. Tutaenda sote pamoja. Your Excellency, there are many things that we agree on, and there could be a few things that we don't agree on. Today, as the leaders of Homa Bay, we have decided to focus on the things that we agree on. And the things that we agree on are centered around development. Your Excellency, you'll agree with me that we all agree, whether we're in the blue team or in the yellow team, that Kenya cannot fail. Mopogore kod limbe mare mokalo, jotelo maok e counties makaluo kotelnegi kod governor ma Homa Bay Gladys Wanga, nyawadgi ma Migori Ochilo Oyako, jo od bura kaachiel kod senators oyuoro e limbe jatend piny kendo singo matiyo kod e chwalo dongruok kaluo. We know that as a county, we were Azimionated to the core. We voted nearly 100% for Azimio, and we are Baba's people, but we thank you that you have agreed as the president of the nation to come together with us so that we can develop our country moving forward. Your Excellency, I bring a message of goodwill from the people of Migori who have agreed to partner with yourselves together with Homa Bay for the sake of development. Our people are happy that you are visiting. Our people are happy that your administration is quickly settling down and embarking on work for which we were elected. Mheshimiwa senator wetu wa hapa amesema maneno, akasema nyinyi mulinipimia mukanipatia kiwango ya apoyo
si ndio? Lakini mimi naona hajasema vizuri, amedanganyana, kwa sababu ile nilitoka nayo hapa sio Apoyo, ni Oyeyo. Jatend piny omole kaunti ma Homa Bay kod ohuko mopongi olemo kaka chiro ma Homa Bay yawo chenro mag gero udi manyangafu 5,000 kaachiel gi gero kambi loso rech e kaunti no. Hapa leo tumeanzisha mambo ya low cost ama affordable housing. Tutajenga nyumba hapa 5,000 na tutahakikisha ya kwamba bei ya kulipa hiyo nyumba itakuwa ni kati ya shilingi 5,000 na 10,000, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yako. Hakuna tena mambo ya kulipa rent. Ruto osingo bero dhowath mapaya Mbita kod Kendu Bay tieko kongo apeini mayudore e kaunti no, gero chiro pur mar pamba, tieko midhiero mar pi e boma ma Homa Bay kod yaro mbalariany ma Tom Mboya. Kwa sababu tuko na matatizo na hii paya yenu hapa. Ilijengwa karibu miaka 60 iliyopita. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tutajenga hii paya hapa, tutajenga ya kule Mbita, tutajenga ya kule Kendu Bay, na tumeweka pesa ya serikali karibu milioni 600 kufanya hiyo kazi. There are no people for national government and people for county government. These people are the people of the Republic of Kenya. And therefore, as the Constitution anticipates, we must work together to be able to deliver for the people of this the people of this county the services that they elected us to deliver. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oriedo jotelo mag oganda luo manie lemo madito e piny owacho mar Kenya Kwanza kaka ranyisi makende ni William Ruto koketo tenge oganda makaluo. Gladys Wanga, umesema nyinyi ni watu ya baba, na ni kweli. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Na kama baba ni wetu na nyinyi ni watu wa baba, hata nyinyi ni watu wetu. Si iko namna hiyo? Asisi hatuna shida na baba, si uchaguzi umeisha. Ile maneno tulivutana kidogo ni mambo ya kura na kutafuta uongozi. Baba anapewa heshima yake katika serikali yetu. Magari yake, usalama wake, mambo yake yote Rais William Ruto amepanga, kwa sababu baba ni Mkenya, ni kiongozi wa Kenya, aendelee na kufanya kazi yake na aendelee kupata heshima yake kwa sababu ni kiongozi wa Kenya. Motelo ne mano, jatend piny noromo kod jotelo mawuok e kaunti ma Homa Bay mar poro wach e weche mag dongruok. Bang' wuok e kaunti ma Homa Bay, jatend piny koro chomo kaunti ma Siaya odiochieng' makiny e nyasi maduoko erokamano kaluwore kod gwelo mar Eliud Owalo e tend migepe mare. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Inyalo yie kod paro mawuok nyakoro Ramogi ne siasa mathurka medo bedo kod lokruok. Wayie wagoye kod mbaka 2-3 auchiel nono ka bende wantiere mbui Ramogi TV, Facebook kanyo, Twitter kaachiel gi YouTube. Nyiswa pachi kotendo gi limbe ma jatend piny Kenya e gweng'go ma Nyanza. Ka bende kiane josiano miyo yieyo kata puoyo kinyno ang'e nyakoro Ramogi. Waluoni machiegni ahinya limbe no ma jatend piny Kenya. Kapod wago mana touch kanyo tok tieko limbe ne kaunti ma Homa Bay kendo weyo singo mag ber mongudho. Jodak ma Siaya bende koro rito gi liyo limbe ma jatend piny Kenya odiochieng'no makiny. Igeno ni odhi chopo e nyasi mar rwako jatend migawo ma tudruok ma pacho ka Eliud Owalo e kar chung' od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya. Ma geno mamoko kuom jodak ma kaunti no nitiere gwewi limbe ma jatend piny Kenya William Ruto. Kirango nengo mono mar fuel machon chane gi masani. Yudo ka ana wuon an ng'amuting'e, ana hinyra to en wuon oneno gi korka kore noneno ni ana amaye. To an gima neno ni kaber to odwokno wach mafuta. To sama odwokno wach mafuta kata gik mene koro inyo kiwacho wach kodhi, wacho gik ma koro wanyiewo ma bende konyo nyithiwa kata uniform girgi. Gigi bedo mana transported gi wach wakwa Ruto no kao go kor giket piny. Election oserumo, campaign oserumo. Wach mar jalupne go aga kore kon gi kone miyo piyo be mago be kelo piny bedo matek. Ketie joma chunygi nigi mwandu resources gi to ginya tiyo go mondo float piny ka mondo konjo piny. Kech gineno kaka government nitie joma go korgi. To most of joma nie government gin jok man gi pesa. Waneno kanyo cha government otimo yiero mar minister CS,
oyier mana jok man gi pes madongo dongo, to jogi pes gi ok ginyal tiyo go mondo kony jopiny. Wakwayo sirikal nyocha winjo kokel gimoro ni subsidy mar manyiwa to kod kodhi. Wadwa ni gini ochop mashinani nyaka ne jalno endo machandre mane gweng' piny kachacha. Nikech koketen mabwenyenye manie town malo koni to bro yudo ka mabwenyenye gi gibro medo dhi maber to wan jogo eko machandre piny ka ok wabi winjo maber nikech ok wayud gigo eko ma sirikal okelo. Koro wakwayo chife, wakwayo county commissioners, deputy county commissioners duto girangi e yo ma kothe kaachiel to kod manyiwa mar subsidy mindikoni ochopna kina mama moko man piny kuchaka mondo wawuogie gimoro miluongo ni Eka Fund moro masani chamo pesa kuom jopiny to seche moko piny bende dhi to tho tibandhi e gima ok ichamo. Kaka siaka ne wago kura kwang'eyo ni gik mane former governor chako bro rumo. Sani wasetieko ndalo 100. Stage kidonje na sama sani ji oloko cho ute noger kanyo machalo lodging kata gima gitiyo onge. Koro kata kama chokie ji kidwa mondo ititiji mtoka malong'o onge, dhano bedo skata duku na pale. Omiyo wan wakwayo mnan koselosnwa stage to wabiro yudo kuma ber mwatiye. To ka en kaka en ni to tich tek nikech kata kama dichoke customer onge. En thuolo mar Josia mondo nyisa ni to into geno mane kotenre kod limbe no odiochieng'no makiny anyisa pachi ni to in geno mane to odiochieng'no makiny bi kori mar rwako jatend piny Kenya. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga odhiambo ma kawuono wuok e pacho ka kochomo Afrika ma milambo e limbe mare mar juma achiel. Limbe Raila otenre kod tije kaka jakanyo mar riwruog pinje Afrika mochung'ne weche dongruok ka geno ne odhi romo gi jata tije mar riwruog Africa Union Development Agency Madoz Bekele Thomas. Romono dhirango kenge moseketne weche dongruok mag pinje Afrika mochan kachop higa mar 2030. Odinga bende dhi romo kod jotelo opogore mawuok e pinje Afrika ma milambo. Nyakoromo gi duond buche mantiere bore riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro yuaga chiedh nade magikaloe mar koso omenda. Jogoro mongirore mag duond buchego koro dwaro mondo piny owacho tim piyo mar chwalo omenda go. Jafwambo marwa Eric Owenga miyowa ler mathoth kotenre kod wachno. Biro bedo matek ne riwruok manono kaka piny owacho tiyo tije kaka dwarore e thuolo mabiro kaluwore kod omenda makoro giwacho ni lam kuomgi. Azimio nosiemo wang' jatend piny William Ruto mondo neni ochung' ewi dwaro mare mar tego kweth makwedo piny owacho mare. But when the funding is denied of the political parties, it affects the whole of the governance program in the country and allows one man to run the show because all other parties have been denied an opportunity to inform any government agenda. The only thing that is there is lying from a person who lied 5 years ago, for a whole 5 years ago, and now he has again come to lying to Kenyans that he is talking to Kenyans. He is helping political parties that are not in government to check him. How can we be able to check him if he has denied us funding? Treasury has been directed by William Ruto not to give us money as political parties. So on one hand he says he wants robust opposition, on the other one anatukata miguu, hatuwezi kusonga. Sasa yeye atuambie and he's disobeying an order of the court. So we want Treasury to release this money immediately for us to be able to embark on our programs as political parties. Kweth nono ywak ni thoth chenro magi e tunge Kenya te okdek buomore piny wirani onge kaka gichiedhi to koso omenda sani kum thuolo mar dweche auchiel. As we speak right now, ODM has 47 county offices. We are in rent arrears from June of last year. The last time that money was disbursed to us was in June of last year. Our county chairmen are calling us every day. They are calling the ED, they are calling us. They think we are lying because the president told them on national media that the money was released to the register of political parties. The current disbursement, political parties will be in a position to attract qualified staff, ensure that we have the necessary office spaces that we have, but without this funding, this is an activity that is not going on as provided or as required by Registrar of Political Parties. Kalore koda pis jandik duond buche mathuru kata Register of Political Parties omenda maromo bilion 1.48 ne onego bed ni ipogo ne duond buche maromo 46 ka United Democratic Alliance kata UDA ema ne dhi yudo pok mamalo maromo
milion 577 ka iluwe gi duond bura mar ODM mowinjo yud milion 308. Duond bura Jubilee nonego yud milion 135 ka Wiper to onego yud milion 72.1 ka Democratic Action Party kata DAPK onego yud milion 31.6. Mano kaluwore kod jokanyo magi od bura ma bende ne ketogi e rang'iny mar yudo omuomno kowuok kuom agulu mar piny owacho. So therefore, this is a deliberate plan to make sure that we are held at ransom so that political space is emasculated, so that we cannot move forward. So therefore, as political parties, we are saying, and more so in Azimio, that this cannot be allowed to happen, it cannot be allowed to continue, and everybody who is in government, who is holding this money, has a constitutional duty to release it. And if they don't, then we shall hold them to account. And the process of democratization is now under threat. And this particular government, more than any other, needs to really be checked. So we really need to be facilitated in order so that we are able to actually serve Kenyans and become the voice of Kenyans. Kata kamano, duond bura mar Ruto Oda nen kod ng'ur ewi kaka ne onego pogo omenda no. We are in agreement that we suspect that the ruling party UDA, which went to court to stop this disbursement of resources, has found a way illegally to access this fund to the exclusion of other political parties. Because for them, they are not feeling the pinch or the pressure. They are enjoying some source of funding which we do not know, because the rest of us do not have access to the same fund. So the president has to come out very clearly and tell Kenyans that he has directed Treasury not to fund us. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wang'iyo mago mag siasa nyakoro mga jwanga teri nyake county ma Kericho kama tulo no muoche od bura ma county ma Kericho kaluwore kod ywaruok ewi telo mag od bura no. Mano timore romo makende mano timore od bura kanyo. MCAs mawuok e kweth ariyo no loko od bura no karamen mano ketho chenro mane dhi nyime kotele kod Speaker Patrick Mutai. Speaker Mutai no odwoko Vincent Korir kaka jatend kweth modhuro kaka ne doho ma Kericho no ng'ado ka wito oko listi mano ochwal kod duond bura mar UDA juma mokalo. Moko kuom MCAs go koro seo Governor Eric Mutai kagiwacho ni en mokelo ywaruok mag telo e od bura no. We are disappointed because the Speaker chose to defy the party directive and not communicate letter written by our Secretary General Veronica Maina or House leadership. So therefore, we would like to tell the UDA party from our party president, Dr. William Samoei Ruto, and the SG that they were now in a crisis because the letter sent by the SG was disregarded by the Speaker, and we feel that the next course of action should be taken by the party to resolve this stalemate. I can say Speaker has just become a player in a game that is supposed to be a referee. Kericho County Assembly has within a span of 2 months received a record of about 7 letters and affidavits from the party Secretary General, which have been laced by undertones of misguided and misinformed directions from none other than Senator Aaron Cheruyot. We want to be very clear. The correspondence which I have laid, you've seen it. In view of the foregoing, we wish to strongly advise our beloved Secretary General, Veronica Maina, to desist and cease from being used by our senator to fight his imagined wars. Gonya kuramuga juang duaro mar chopo kare chik majiwo kwan marom mar joma chuo kod mine elemo mag telo midano ni 2/3 gender rule oyudo jip bang jod bura ma pachuka yeketo mai neno ni duaro no chopo kare. Speaker mar bura ma malo Moses Wetangula wacho ni kato bedo ni duaro no poko chopo kare e kinde mokalo piny Kenya osegonda mwena ni tend mine omipek e thurka. Wetangula ne wuoyo boma Naivasha kama no yawa yanga romo mar jod bura ma mine e bore ruok mar Kenya Women Parliamentary Association nyasi mabende no yuore gi Speaker mar Senate Amazon Kingi kod jatend migao mar Kichwech Aisha Juma duto manopuoyo kwan joma mine mayudo kombe mag siasa mosebedo ka medore e pachuka. So on the onset, anything that brings women to parity with men, I will support.
regardless of who brings it or how it is brought, because like Obama said, you cannot win a game if you are playing with half of your team outside the field. You cannot have a team of the first 11 and you field 6 men and leave out 5 women, or field 5 women and leave out 6 men. You must have a team. You, honorable members, bear witness to the fact that in all our duties at the Senate and its diverse committees and panels, women legislators play key roles and exercise their leadership potential to the fullest. This we shall continue to do as and when occasion demands. Inevitably, we must come to the consensus that unless women achieve equal status within governance and political structures, our efforts to strengthen the democratic base and expedite crucial social and political reforms will be hamstrung. Kwa dhimbele nyakoro mgajiwang jagoro maduong mari uruok ma jotich mapacho ka Francis Atwoli oseo governors ewi tim mariembe tich jotich mag counties manonde ke tich kod governors machon koloso kar chung'od bura ma Huisero county ma Kakamega. Atwoli wacho ni nitiere governors moko mosebedo kateng'olo jotich makamago mogo kagiwacho ni ondikgi e tich ataro mar chik. Atwoli oramo mar diedoho e kedo ratiro mar jomosebedo kariembe tich e tok chik. Bende okwayo jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo kete lela nyinge ji mawachore ni oyako lope puodho mar Galana Kulalu e county ma Kilifi. Solomon anakuanga mtu mzuri. Salmoni habari na hapa mzee wa nje. Na huyu mzee anaongea tu vizuri na mnasema oxygen iko chini aje. Mimi nitawapeleka mahakamani. Na mimi nikisimama na any governor in this Republic of Kenya, judge atasikia mimi. Hatasikia hawa. Because I'm an elder, I'm an experienced leader. Mnaona? I've been around for some times and I deserve to be listened to simply because I speak the truth. Kama chelo aidoni chendro madwaro chako Huduma Center e kar chung'od bura ma Kisumu West sani koro chalo ka gima nyalo nyago lemo. Maen kaluwore kod limbe mano otimia pis ma jalup commissioner makono manono ka bende a pis mar Huduma inyal chak e kar od burano. Nondo makamano tim kod jalup jatatije maduong' e migawo mar Huduma Fund Gatobu Karera mano yango ni chendro makamano nyalore kar chung'od burano kata kamano nyaka gibed piny magigol lipot ewi kaka inyal neni chendro makamano chopo kare mondo jopiny e kor gweng' oyud konyruok kotenre kod chendro no. Jod bura ma Kisumu West Rosa Boyo kane loso gi Ramogi TV olero ni chendro makamano gichako mar kelo yote chwalo kony mag Huduma ne oganda mawuok e kar e kor gwenge ma ok ochuno nyaka koro gilaw weche Huduma e bombe mamoko. Having received a request from Mheshimiwa here that they would like to, or she would like, and the people of this area to partner with Huduma Kenya Secretariat to see how services can be devolved and offered at this level. So we have heeded that call. So we have come to look at the facility on this grounds, so that then we can be able to advise in terms of the suitability and explore how a decision can be made to operationalize a Huduma Center. We are here to support the call, basically to devolve services closer to the people. And after we have done with our work and our report, then a decision will be taken, and then we'll see how the operationalization can happen. Kola gone giro kamano ni gibiro mondo gineni to gima wan goni binyalo lose yo maber makori nyalo kelo Huduma ne jopiny machiegni gi gweng'gi mok mana ni nyaka gidhi e town moro eka giyud Huduma services. Wagoero kamano ni gibiro ang'eni en tich makore ka chakre sani ka gigolo report migi owach ni nyalo timore to kore ka tich chakore nikech koro nyaka los gigi. Nyakoro mungenda ka prawe koda chiel bang sadek marotieno chendo eni murero kamano kuom kete mana kaira Ramogi TV dia makawuono arwagi kachane wagoe kodi mbaka safachi kotendre kod lime majatend piny Kenya e bengo manyanza nyato mabegi siaya mabende odhi odiochiengno makiny omosh di Garoland Cruiser anyisa kayo no mora inyagi jatend piny Kenya kendo wacho ni omor kako chano kelo dongruok Homa Bay makmana
wacho kanyo ni negimiye oyieyo. Nyakoro Mgajwang' Stella Recho Bugo aneno kanyo ka wacho kanyo ni en toro mos ne Fredo Mondi giduto gintiere bondo kendo girwako jatend piny Kenya e county no ma Siaya. Oguda ka Yesu to wacho kanyo ni debed ni kaka owach wechite kaka itimo to wacho ni de piny koro sebedo gi lokro. Kata kamano wacho nyadichiel kendo rwako wuod Sugoi e gwenge ma Kaluo. Mama kanisa mano musorure ja Siaya kiny owinjo orwak ker marwa e yo makare. Aneno kanyo kotieno kawuok Migori bende wacho kanyo ni en bende Ramogi TV chopo ne yo makare ka entiere kanyo Singinda. Mosh Digara ni kanyo kendo Diambo Rolex wacho kanyo ni entiere Nyali Mombasa. Wacho ni koro warwako rais marwa makare gi mor kendo chal ni weche moko ne okomore kata kamano kono Mgajwang' mago e pach jopiny. Peter Juma wacho kanyo ni en bende oyie gi joluo kuom rwako jatenda piny Kenya Rabala wuod Adiedo Philip. Bende wacho kanyo ni piny Homa Bay nyaka gi sani koro idhi piem mana gi kaunti moko makadho wadh Nam Chumbi kaluwore gi dongruok ma bende koro osingi gi jatend piny Kenya William Ruto. Lewis wuod Awasi Boda bende wacho ni en to mor ahinya gi limbe no. Collins Onyango wacho kanyo ni en bende mor ahinya kendo wacho kanyo ni weche mane Rigathi Gachagua wacho kawuono yie gi Rigathi kuom thuolo mokwongo nyaka ne obed jalup jatend piny Kenya. Kiplang to wacho kanyo ni en bendo mor kuom limbe ma jatend piny Kenya e wechego makaluo to wacho ni ulem ne Chelsea. Haya Janabi Alex Uchienga ni kanyo kachiel gi Onguka Calvins, Velma Shalom Kandrongo, Eriko Keo Kizito bende wacho ni ntiere kodwa giduto gi mor nyakoro Mgajwang' gi limbe ma jatend piny Kenya. Collins Odewa kantiere Kanyada kendo wacho ni podo mor, wacho ni wamiye marom go yie to wang'ni wabro mede marom gi liech. Mano kanyo pach Collins. Bende Benta Charles wacho ni omor gi rweko mano tim ne jatend piny Kenya e county ma Homa Bay. Mako Juang David wacho no kwayo mana wach mar mbolea mane no ndik ji mondo mi ochope ne joma yuto gine piny. Kik mibadhi bedie wacho ni Ramogi TV ka entiere Nyakach Nyabondo. Lavenda Gaya ni kanyo Boniface Otieno Nyawawa kantiere Kanyamkaga ni kanyo in bende Paul Simita wacho kanyo ni en bende opoya ahinya limbe ma jatend piny Kenya. Wacho ni koro wan jo Siaya wan bende wating'uru gik ma wadwaro duto te mondo kero dhi okelnwa go gunia kaka notero Homa Bay. Nyakora Mgajwang' med miya pachi kanyo kotende gi limbe no ma jatend piny Kenya kawuono Homa Bay kiny igene Siaya. Iparo nade ere geno ma in go kaena kaka ja Siaya kata jalno ma bende ni Uganda Kaluo pa ni weche mag siasa Kaluo ne okomiye kura modendo ni nomiye kako yieyo. Kata kamano chal ni oting'o dongruok malom gi liech kaluwore gi singo mano ne chieng' ma kawuono. Miya pachi wantiere chenro mar OIMORE. Waduogo kod mathoth bang' wione kutiyo koda kama. Obila mag njore ogolo tipo mag jonjore mag Al-Shabaab mitudo kod monj Malamu. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaiwana ina boliga. Hosumba da getinya pichi. Kero masachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabu atile baga. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Afika nchota kitipo soku. Kulende. Kende tige komotanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Ego soli enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Ma en chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wacho ni mitasali pekmeli. Watio mate kijoka nyana. Nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Kolokol Instrumental One ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night. Ticha Beach Sang'wen Otieno.
mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Moningo watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building one network gi health department. To kod mamoko. Jalieta kelo ni duol gi chienge sukangeso sa deko tieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Shabaiki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Machiegni kendo nyakoro Mugaji wang'ero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV wadhi mbele gi mi weche go manyien. Obila ochiwo siem ewi jonjore moko 4 manie tok monj manotimore kaunti ma Lamu. Obila mago kwach kich ogolo pichni kata tipo mag jonjore go mitudo gi Al-Shabaab mantiere piny Somalia. Abdullahi Banati en achich maduong' kendo wachore ni omanore kod gik lweny mager. Malim Eiman bende imanyo kod obila mag njore en bende omanore kod gik lweny mager ka ichich ni en jakanyo mar kweth jonjore mosetimo monj modhuro. Abdikadir Mohamed Abdikadir bende ni awang' obila kaluwore kod weche njore ma itudego gi monj mosetim kod kweth mar Al-Shabaab. Ramadhan Kioko imanyo kod obila mar ng'ado tudruok mar gi pachoka. Jopiny koro ikwanyo kod Mugaji mondo beda kicha kendo konyo bila e mako ka giwacho ni gimanore kod gig lweny mager. Kwa mbele ne jodak e kaunti ma Samburu kod Marakwet pod yagoro chruok mar arita kwe kaluwore kod monj manotimore gwenge mag Baragoi kod Kargie odiochieng' manyoro manoweyo ji 4 kowito ngimagi e kaunti ma Marakwet ka ji mamoko 2 yudo thieth e kar thieth ma Samburu. Jodak medo kwayo piny owacho mondo konygi yudo arita e sechegi ma bende koro nyithindo hikore ne yawo skunde kaka Dano Londe leronwa. Ndalo machuok bang' limbe mar jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki timore gwenge mar Elgeyo Marakwet, ywak pod medore kowuok kuom jopiny ma maluwo monj ma pod medore gwenge manitie alworano. E gwenge malal manitiere Kargie kaunti ma Marsabit, ji 4 nowito ngimagi bang' jokwe dhok maromo 15 monjogi okinyi manyoro ka ji 2 mamoko noyudo hinyruok kendo noringo e kar thieth mar Marsabit. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti no Robinson Mboloi, moko kuom jogo manowito ngimagi e lwet jonjore oting'o nyithindo nyako ma jahigni 14 gi yawuoyi mamoko 2 ma johigni 7. Jokuoyego bende noringo gi jamni ma nyaka sani pok ong'e kwangi. Fika hapa City Mortuary leo kuleta msichana ambaye alikuwa hai akiletwa kutoka Kargi kwa ndege, alikufa akiwa tu kwa ndege. Minister ya security akienda mahali anasema sasa mtasikia tutachukua hatua. Hiyo kila saa ni mdomo inaongea. Akitoka hivi watu wameuawa 5, 6, 7 hata 10. Saa hii leo watu 8 wameuawa. Kama kweli ile kitu anaongea ni kweli itatusaidia. Atusaidie leo. Hii shida iko ndani ya Marsabit. Tumeomba serikali tupatie KPR. Ni huzuni sana kupoteza watoto wadogo, watoto wenye hawana hatia. Hakuna kitu yenye wamefanya. Ndio walisema fahari wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. Na hii ndio mambo tunaona sasa, hasara, watoto wanakufa, watu wanalia.
Komachielo, ji mamoko ariyo yudo thieth e gwenge mag Baragoi County ma Samburu tok muny mane otimore odiechieng' manyoro. Kaluwore gi Tom Emwekwei, mano wadgi achiel kuom jogo mane ochwad magina, jonjorego ne omonjo jalno e seche manene kwath. Iliali hakumchokoza mtu wala hakuenda kuiba. Amepatikana tu akichunga mali yake na hivyo basi na akapigwa risasi. Kwani sisi watu wa Baragoi tumekosa nini? Bende giyango luoro magin godo nyaka sani, to moloyo ne nyithi sikul magiwacho ni somgi nyalo biro rochori ka gikwayo serikali ochwalnegi arita makare. Sasa huyu amepigwa tu bure, hakuna kitu amefanya, na hata tunahofia shule inapofunguliwa hatujui watoto wataenda aje shule. Tunaogopa juu hata mtoto akiwa anaenda shule kwa barabara anaweza pigwa risasi bure hivyo. So tunaomba usalama. Tunaomba serikali ituimarishie usalama. Eneo la Baragoi Samburu North. Kuna watu wawili ambao wamekuwa wamepigwa risasi, na sisi kama raia na viongozi wa Baragoi tungependa kuomba serikali tupate lasting solution kwa maneno ya vita. Jodak manitie gwengegi ma jopith jamni nitie bende yango ni rochruok mar arita kwe osebedo kaluwore gi mwandu kaka lob kwath matin makelo ywaruok. Gin gi geno ni serikali biro kelo duoko mar arita mochwere mar mondo ngimagi odhi mbele kaka chon. Tuna mpaka, na kama kuna mpaka Wapokot wanajua sehemu yao kuelekea huko. Wabara kwetu wanajua sehemu yao. Wale wanakuja kutafuta nyasi. Na tuliwaambia hawa fanya kama samani. Kuja omba nyasi. Hatutawakataza, lakini wanaona kama nyasi ni is their own right. Na wakati watu wanakutana kwa maji, wa Marakwet wanakuja Kerio na Wapokot wanakuja Kerio, wanakutana hapo na kila mtu anaona ng'ombe yake ile iliibwa wakati ile. Mtu anasema kumbe wewe ndio ulichukua ng'ombe yangu na huyu alichukua yangu. Sasa vita inatokea hapo sasa. Magibiro katobedo ni jatend arita kwe Kithure Kindiki no singo keto bila Mabalangi County Sapagangwen motingo Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot kin mamoko mamonjo sebedo katimore. Diana Olunde, Ramogi TV. Kwa Narok nyakoro mga juang jochiw thieth e kaunti ma Narok omisie mager bang' kano yangore ni moko kuomgi konyo jodak moko ma Narok tero nyithindo manyiri nyange. Kamishna ma kaunti ma Narok Isaac Masinde owacho ni moko kuom jochiw thieth go thoro ndiko ripode mag miriambo mondo migires jok mimako kendi tere e doho kotendre kod kethogo. Mano timore bang' miyo moro no ndhie gwenge Malimanete sub county ma Narok Central bang' tero nyige ariyo nyange. Nyige go notere ka thieth ma Narok County Referral Hospital kamano yangore ni notergi nyange jumbe moko mokalo. Masinde osingo ni jochiw thieth mibiro yudo kod kethono ibiro maki kendo ibiro tere doho. Bende ogoero kamano ne oganda mosebedo kachiwo ripode motendre kod timno kobila. We have arrested a pastor ambaye pia alipeleka watoto wake wakachachiwa wakafanyiwa FGM. Wakati wamepelekwa hospitali imekonfirmiwa, daktari amekonfirm, ameandika kwamba hawa wasichana hawajatairiwa, lakini kulingana na ile information tuko nayo hawa wasichana wametairiwa. We have asked ODPP hawa wasichana wapelekwe in a different hospital. We need to be honest to ourselves. We need to follow the law just like the other Kenyans. So we will not entertain those doctors who are unprofessional kwa sababu ya pesa. And let us not as leaders allow our people to commit crimes, to defile our children, to stop our children from progressing, to make girls drop out of schools. That's because of our culture. There are some cultures which are outdated, and me myself, I will not allow such cultures to keep on undermining the education of our girls. Kwa the county Manyamira nyakoro mga juang familia majapuonj mano yangore no negi county Manyamira Ezekiel Gitangwa ko jotelo maya county no oseomo kalo migao matimo nonro pachoka mano magi wacho ni yuaro ketieko nonro ewi tho majapuonj no ko time mamoko mag mahundu mosebedo katimore e county no kane giwuoye e ika majapuonj ne gweng magitangwa e kar chung'od bura manoth Mogirango e county Manyamira familia no koro dwaro ni apisas to tim nonro no mondo mi oket maino eneno ni ratiro oyudre. Jotend siasa mano oyure ikono koro dwaro mondo jatend arita mapachoka Kithure Kindiki olos wach arita kwe mosebedo karo chore e gwengego.
And the police were telling us that you should not report somebody before 24 hours. Kwani kazi yao ni nini? We can report anything, not even a second. If you have a problem with that 1 second, it doesn't matter. And I think some of these rules are, I don't know, sinaturudisha nyuma mbaya sana. We have the family, we have a concern. Somebody ambaye tunaongea after 1 hour, he has not picked a phone 2 hours. That is our concern. It doesn't need to be 24 hours. Komiso na watu wa Nyamira wote wanajua mama Marian iko. Ni heli askari wadogo ndio wako na hiyo mambo wanafikiria. Waje watolee kama ni wananchi waseme huyu mtu hapo hapa. Hiyo ndio itusaidie. Hivi leo jioni tuko na mkutano na waziri wa interior. Hili tushughulike to make sure that wale ambao walimchinja, the people butchered huyu mwalimu ambaye alikuwa anajitegemea, ambaye alikuwa analisha familia yake, wameshikwa ili the family can get justice. Kakoro waduoge waduakanya kora mgajuang nyasi marko ringre mosanindo jadung Alfreda Beach Ali. Maine won reporter marwa Ramogi TV kai toge Ramogi FM bokambi marol media services hodhi nyime kawuono county ma Homa Bay. Nyimsenta diambo miawaler mathutha ewi nyasi makamano. Akuru enwinyo na alijituliza kama njiwa todembore kamoda. Nyasi mar ikno otimore e dalane e gweng mar Nyalkinyi, East Kanyada Ward, e kar chung'od bura ma Homa Bay Town e county ma Homa Bay. Kendo winjni orwaku kako setuomgi no. Jotich mag kambi mar Royal Media Services kanutelnegi kod jatend jochung weche kendo jatend Ramogi TV J Bonyo, jatend Ramogi FM Victor Juma, jachung weche Ramogi TV Ken Muga ochopo mar kuyo kanyakla gi Alia Beach kod familia mare. Beach en we matio mateke momi ineno ka ne wamiyo ji mang'eny rusa mondo bi ubed kode samoko wuongi. Wan madwa wache mang'eny onge en mana gone gi mos. To gima ber en ni wasome twawinjo kendo ka ji wache ni jaduong' ne ng'ama ber manohero dongruok. Wan mana gi kwa achiel kende ni kik uwe kar jaduong' lal. Alia Beach wasetiyogo kano donjo Royal Media Services higa mag 2017. Kendo ka watiyo gi Alia Beach wachalo kaka wete ma kata kaka wamosore kata kaka wapenjore weche en mani to ndugu to kono chio nade Homa Bay chal nade. Ok wasebedo gi lweny nikech en ng'a moro mamuol kendo nyiso ni kido mane jaduong' okete en kido ma oluwo kendo nyaka sani. Ruoth ni koda e yo duto donge ka chwanyore otimrede ojuka gi lwetene donge koro kawawe familia ne wageni Ruoth Nyasaye biro bedo kodgi mana kaka noyalnwa. Jotij kambino wetene mamoko mane oyuoro e nyasino kaka Simfros Okinda, Ochieng Emmanuel, Walter Nyambaga, Stella Brenda, Susan Dunda kod Ken Adoyo e kind mamoko bende ochwalo otegi mag kuyo e yo machalo kamae. Watimo mos ahinya kaka family, alien colleague watiyo kode to maduong' en ni wawinjo sigana mang'eny kuom jaduong' to gi team mobiro kae nyiso ni ne en jaduong' machal nade. Kao kamano mos makende ne anyuola mar Alia Beach kachiel kod Homa Bay duto. Kelo kuyo ne owadwa Alia Beach kachiel kod familia mare. Abiro kwayo yo makende ahinya mondo Nyasach kwe obed kod familia kachiel kod osiepe. Gima do tieko godo ni pastor wacho maber kabisa kendo yalo. Wacho kanyo ni to ka uweye to biro jwang'ou koro par matut. Alia Beach kane golo ote mare mogik e sach kowo wuongi. Oparo wuongi kaka ng'at mane jaratiro kendo ero dongruok, jal mane chunye ler kapisoko. Osingo mar biro neno ni riwruok kod kwe odhi nyime e dala jaduong' Alfreda Beach maonge ng'ukruok mora mora. Wuora ne ng'ama chunye ler sana kendo pesa ne oko kabisa. En kadirado kod town kama unisamo madhe soda nyakunyiu ni soda kendo matin be nyakumi no onge pesa mang'eny asai no onge go anyway. To matin mana en gono no pogi ji sawa mane moncho gi sono mara kiudo tich to ng'eni tiji no ok mari to bende ng'eni itiyo ne jopiny koro ng'eni jopiny be nyaka chami. Mano gima nowachona kendo bende luor tiji no endo jopiny gi mondiki kiga ng'ap kodgi to nyalo hinyi. But wuonwa ne nigi geno ni tuo mar kansa no osewuok kuome kendo no ng'eyo no dhi chango nikech
nen stongwe panune ne kapiko ne noko barego nogi ke stage makoro konyal. Wede kod osiepe mag familia no bende noyuoro ik mar Alfred Abich mane owito ngimane ka ja igni 68 bang' tuore kuom kinde mogwaro. Nyasaye oketunye kamokwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Pinje Afrika ma ugwe nyalo chako tiyo gi omenda moriwo e higni 4 mabiro. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. I love View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Mimi ndio naibu wa chifu Northern Sub Location. Mambo hii video ilikuwa ya ghafla, haikuwa imepangwa kabisa. Inasaidia kuinteract na youth. Kama tuseme kama kuna shida ile mambo ya youth wanaficha. Sasa hizi naona wako na ile uhuru kwa kuja kwa ofisi kuniambia. Na nilikuwa nikitrend kitambo juu ya basketball, but sikuwa nimetarajia kama muziki inaweza fanya mtu wa trend. Ni mambo ya Mungu hayo bana. Kazi iko fresh. Kazi iko poa. Ndio hiyo sasa. Tushukuru bana. Hapo safi bana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. It was very clear on me that you must, TV is about being visual. Yes. Lazima uonekane. So I used to come to the office very early, so that the morning assignments, no reporter has come. You're the first so person let me picking go them. to that assignment and bring the food. So by 10 I'm done. I do my PTC. Meaning I come and package it well for 1 o'clock. Right. Najua hapo ndio. That is where my day ends during the Westgate mall attack. Yes. We were there reporting almost on every 5 minutes you need to give update. Yeah. You know, by the time the president, in his inaugural speech, remembered the son of Jennifer. Even until now, I go anywhere, everybody is telling me, where is my friend? Leto? Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app.
Machiegni kendo nyakoro mga jwang wang'iye mag motendre kod mago hala kama pinje mag Afrika ma milambo biro nyalo bedo gi pesa achiel e higni 4 mabiro. Kata kamano mano biro dwaro mondo los bengi ma kanyakla miluongo ni East African Central Bank. Jagoro maduong' mar EAC Peter Mathuki wacho ni okang' ma kamano biro konyo nyayo ohala kod wuoth jopinjego. Omedo ni ohala e kinde pinje mane riwruogno osenya ka e higa mokalo pinjego noloso $9.5 bilion kopim kod $7.1 bilion manoloso e higa mar 2019. The third pillar, being now the monetary union, is about thinking and coming up with a common currency. And that is already a roadmap that has been set. Already this year we are going to finalize possibly where we are going to have the East African Monetary Institute. This is the institution that is going to create a roadmap for having one currency. A community now that spans from all the way from Indian Ocean to the Atlantic. And therefore it transverses now across Africa. So that is why the East African community is the most progressive regional economic bloc in terms of integration. Jatend migao matuke Ababu na Mwambo wacho ni pinyo wacho ok bidok chien e lweny mar kedo gi jok manoya komenda mag gero pewe mag tuke e pachuka. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wacho ni mitasali pekmeli Watio mate kijokanyana. Nyaka milambo. Lungani DJ Local Instrumental one ma one tie. Lungani Ninja the Entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach Sangwen Otieno. Epewe mag tuke mayero hero maradula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, Japicha, gi Milton Uchieng Jaka Black, e pau tuke. Chiengeso kangeso, chakre sa boro diochieng. Nyaka sa par, mana Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende, wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso sa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu. Kora mogi kanyo ntiere sigana manwa kelo mar pinje mag